Doho mamalo mogik ma pacho ka koro wito oko ng'ur mar jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria. Kuria ne ochwalo ng'ur mare e doho mamalo mogik ma pacho ka ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne temo kelo chochni e chenro mar lando jaloch e yiero mar jatend piny Kenya e kar riwo ombulu duto mag yierono ma Bomas of Kenya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. E bura mane ochwal e doho mamalo mogik ma pacho ka kod jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria kane ong'ur ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne okelo tule kar bago rombe ma Bomas of Kenya e kinde lando jaloch mar kom tend piny Kenya. Kuria wacho ni duoko mag jalar kom tend piny Kenya ne oketi e lela ne ji duto e ka agents ne ochuoko gi otesego ka siro ni ne gin kare e tesende mag goyo ombulu duto mohelo 46. Ne olero ne doho ni chenrono ne odhi kare kuom ndalo auchiel nyaka chieng' ngeso tarik 13 dwe mar aboro saa 5 mar otieno ma jachung' mar Raila Odinga Saitabao Kanchori ne ochung' ma olando ni kar bago romo mane itime nonro mag ombulugo ne en kar njore ka tipo mare nomake kod ute mag fwambo. Kuria nokoni chieng' lando duoko mar jalar kom tend piny Kenya, jakom mar duol mar IEBC Wafula Chebukati ne owuok mar lando duoko kotene kod kamison ariyo mag IEBC kod jata tije mag duolno. Kata kamano, Kuria omedo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nomonjo apisasgo mohinyo komison ariyo ka bende ne gitemo tamogi lando duokogo. Kuria wacho ni seneta ma Narok moyier Ledama Olekina, James Orengo, Gladys Wanga kod moko kuom kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance norocho chenro mag lendo. Bende omedo ni ne gin kod gige lweny manohinyo jakom mar duolno kendo ne ok obedo kod thuolo mar lando duoko mane oa kuonde mag chung' buora mamoko. Ka doho mamalo mogik koro wito oko ng'ur mar Kuria. Doho maduong' bende okiro oko kwayo mar jatend Agano Party David Mwaure mane dwaro ni mondo onywande e bura mar Kuria kaka jal man kod dwaro. Doho ng'ado ni Kuria ne orem lero ne doho kaka kwayo mare otudore kod siro kata kwedo loch mar William Ruto kaluwore kod chike mag doho mamalo mogik mawinjo buche mag yiero. Ja-Kenya Julius Orege kod Milton Ariku mane duto dwaro ni mondo omi thuolo e burano bende doho owito kwayo margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.